Bas, nyikwa Ramogi kamana inya kumpita Ramogi TV ka une wang sai chenro maro mar duol to chenro ni nigi kidienje ariyo. Mokwongo abro nyiso ni manyien madhi mbele pacho ka, mar ariyo abro go mbaka gi manen jalup jatend migao Dumori David Osiany. Rebo David Osiany biro mondo gonwa mbaka, ne en jalup jatend migao machon, sani bende en jakom e Crestwood Marketing and Communication. Gimomiyo abro kele ka en nikech doho nong'ado bura ni lemo mar jolup jotend migepe ok ne kare gi katiba. En nosebedo achiel kuom dobro penjo gi ni kare ne gitiyo tich aina mane, to lemo no bentiere chiko yie no nego bed kanyo koso ko nego bed kanyo. Mane mbaka mobro goyo sano, to wang'eyo maber ni sani koro sirikal osedhi e doho mar appeal mondo miyo olok wach mane doho maduong' ogolo ni chike ne olemo no ok onego bedi e katiba. Anto nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jonyakach deno no Ombija taya nyakwar guoko cha pesa. Magi weche manyien. We express ourselves loudly and clearly on issues affecting us. So we have got to fight, and that fight begins on this Friday. We need unity now more than ever. Twake kind Kenya Kwanza gi Azimio chalo mamedo lal nono ka koro Azimio ramo ni ng'anyo mage dhi nyime. Effect 5th July 2023, passengers can expect a moderate increase of between 30 of the current fare charged across the various routes. Weg matatu e pacho ka ndio lando medruok mar nengo wuoth nyaka ta malo 20 kipimo gi nengo mapile pile. Kulikuwa na wawili wenye walisurvive, walikuwa wamefika Sumba na nikafunga engine, kaenda Sumba usiku huo. Kufika kule tukapata tayari maofisa wa Coast Guard walikuwa wamesafika, na wale survivors walikuwa ndani ya hiyo dini. Jolupo ariyo ma Kenya onegi gi obila ma Uganda ka nigi lupe na mlolo e gweng' ma Sumba. Ero kamana inya kumpita Ramogi TV ka idwa winjo pachi 2-3-6-9 kaka inyalo yudo wanyiswa nyingi kaminene Ramogi TV. Jaloko marwa ten Belinda Adhiambo. Koro riwruok mar Azimio la Umoja osingo dhi nyime kod romo magi mag sundo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom kalo chik mar omenda magi wacho ni omiyo nengo mar ngima oidho malo mokalo. Ogai mar Azimio Raila Odinga olero ni romo no tich abich jumani biro keto mijingo e chenro magi mag keto liet ne serikal mar Kenya Kwanza. Jafombo marwa Eric Owenga miyo ler mar wachni. Kodo ndalade kende to riwruok mar Azimio la Umoja bag romo mar Sabasaba, jodito mag Azimio ramo ma oumo yigi piny ni safar mar manyo lokruok e Kenya dhichopo e amidi e romo margi ma jumani. Jatend Azimio Raila Odinga wacho ni okang' ma gibiro kawo luwore kod kaka lwasi chalo ahinya kaluwore kod kaka piny owacho okoso dewo jopiny. There comes a time when people get tired of being taken for granted. There comes a time when people get tired being taken for fools. There comes a time when people get tired of getting tired and decide to act. That time has come. Consequently, we are embarking on some drastic actions. Wacho sur ahinya to weche mag mafuta, Azimio lero ni serikal hinyo ganda kendo mane emomiyo gidwaro mondo jo Kenya duto obi owuok ka romgi mar wuotho korgi kanyakla e kwedo chikego. Ruto is imposing taxes on us without our consent and making laws whose net effect is to make life increasingly difficult for our people. We are here because the taxation situation in the country and its accompanying injustices can no longer be tolerated. It has become clear that we are dealing with a dictator who also has no respect for wananchi. Azimio wacho ni romo magi ok bibedo kotulo kendo ibiro time e yor kwe. We need unity now more than ever. United we can get many of the things that we not only desire but which we justly deserve. From Friday, let's proceed with bold determination that we are going to stick together. Let us stay
with this fight until the end. Korka koreto Gavana Masia James Orengo kone oganda ni pek mar ngima magikale gesani en kalore kod okang' mayande mokum jo od bura mag Azimio kao mar podho chik manyien mar omenda. So if we elected a member of parliament and there's a finance bill and the country is saying the cost of living is high and the finance bill should not be passed, and your member of parliament says yes, cost of living should just go up, you must bring that member of parliament to question. Why have you done that to make our life more difficult? The same law that sets up the governments and its institutions like parliament, the courts, the police, etc., allows us to picket, to protest, and engage in boycotts and present petitions. Riwruok mar Azimio la Umoja motele kod Raila Amolo Odinga koro ramo nok gibidok chien mar dhiro piny owacho mar Kenya Kwanza mondo chop gigo magidwaro. Ka tich abich ni koro wenge duto ng'iyo to ere kaka gibiro sundo piny owacho e mano magiwacho ni gibiro luongo kamkunji e timo Kenya duto. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Thoth oganda jo Kenya pod medo yuago pek mar ngima ahinya to nengo mwandu magikoni koro medo mana idho nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donji e telo. Ma en kaluwore kod nonro mane otim gi kambi mar nonro miluongo ni TIFA. Nonro bende oyango ni thoth oganda ok mor kod usuru moketi e budget mar higa ma omenda mar 2023 nyaka 2024 magiluwo ni dhi medo pek mar ngima ne jopiny kendo rocho dongruok mar uchumi bende. George Bati miwa ler. Think that people who contribute to the housing levy will get a house. Kaluwore kod duoko mar nonro motim kod kambi mar nonro mar TIFA, atamalo 61 mag jo Kenya ywak ni nengo mogo idho, atamalo 51 ywago nengo mar sukar, atamalo 34 hum ne nengo mar mauta, kata malo 25 to ywago idho mar nengo mo mar tedo. Kata obedo ni atamalo 11 puoyo bajet mokwongo mar piny owacho mar Kenya Kwanza kuom masiro weche mag somo, gedo mag udi manengo gi yot kod duoko piny nengo mag mwandu ma itiyogo e pur, atamalo 44 mag oganda ogolo pachgi ka gikwedo medruok mar osuru mar mauta, osuru ma oketie mwandu mochuno kod osuru ma idhi ng'ad jotich mondo sirgoro weche mag gedo mag udi manengo gi oyweyo. E wi gedo mag udi mane onyuolo twak mapek e pacho ka motelo ne somo mar bajet kor dwe mokalo, nonro mar TIFA bende oyango ni atamalo 69 mag jo Kenya pod other kod gedo mag udigo, kata malo 24 koni en okang' mabiro miyo jopiny dak e kit ngima manigi nyadhi. Atamalo 54 oluwo ni gin gadier ni ok gibiyudo udigo. Atamalo 11 onyiso yie ni piny owacho biro miyo gi udi, kata malo 15 to koni gikia ka gibiro yudo udigo kata weche udi biro bagni. E kinde ma piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo ka singo chugo thuolo mag tije ne rowere ma pacho ka, nonro mar TIFA oyango ni atamalo 31 ma onge tich pok nondike tich moro amora. Atamalo 29 gin joma timo tije gi giwegi, atamalo 14 timo tije lwedo, kamano atamalo 11 kende ema ondike tije mag andika magidhie pile pile. Duoko mar nonro mar TIFA bende oyango ni dhier pod omako oganda mathoth ma pacho ka joma yudo sara e kind 20 kadhi mbele gin mana atamalo 13 kende ka opim kod atamalo 38 mag joma yudo sara matin 20 dwe ka dwe. Kata obedo ni ngima tek, atamalo 40 to koni gitemo kendo gikungo, kata malo 7 koni gionge gi gima ginyalo kungo. Thoth joma kungo gin joma yudo omenda maromo $20,000 kadhi mbele dwe ka dwe. Nonro no bende oyango ni atamalo 60 mag joma yuto gini piny tiyo kod yien e tedo, kata malo 61 mag joma yudo sara mokalo $10,000 thoro tiyo gi gas mar tedo. Thoth joma tiyo kod yien e chweko gin joma odak e kor gwenge. Kata obedo ni piny owacho singo fungruok mar ngima ne oganda jo Kenya kinde mabiro kendo jiwo jopiny mondo med mana rido kanda, nonro mar TIFA to koro yango ni nyaka ne Kenya Kwanza donje telo, weche pok odhi maber goganda jo Kenya. George Bati, Ramogi TV. Kwa kanyo ni alam ne obagi e pau tuke malondiani ndalo manok kende bang' masira ma coach mar apaya timore kono manokelo tho mar ji 52. To kaka jofwambo marwa Millicent Adhiambo leronwa, jotelo kod jopiny no yuoro alamno mar paro jogo mosenindo. Jodito mag sirikal notiyo gi thuolono e lero moko kuom okenge magichano tiyo godo e tieko masira mag apaya. Waziri wetu Kipchumba Murkomen, Rais amekuagiza ufanye kila jambo
itawezekana kudeal with road safety, kwa sababu watu 5,000 kwa kila mwaka is too much for the country. Na waziri unaweza fanya mambo mingi sana ya barabara ya nini, lakini I would like to encourage you to focus on road safety as your legacy for the time and the opportunity you have to serve in this ministry. Almost done with the evaluation of the tender for fitting cameras in our roads. Before the end of this year, Your Excellency, a number of sports in the country will already have speed cameras. It is not theory, it's something that we worked on immediately we arrived. And it's not just cameras alone. Tutakuwa na kamera na instant fines. Wewe ukishikwa na kamera, umemulikwa, umeenda speed, message yako inatumwa kwa SMS ya simu yako na unakuambia unadaiwa 10,000. Dweche 4 motelo ne penj madongo ma higa ni yangore nitiere mbui moko ma kwan gi romo 36 ma oselosi gi achudhe moko mag biro konyo jopuonjre kwalo penj. Jatatije mar duol mar tudruok e pacho ka endi miluongo ni Ezra Chiloba wacho ni lony manyasani en ohinga maduong' e kedo gi kuo mar penj. Chiloba ne olosi kinde mano giromo kod komiti mar od bura e wi kedo gi kuo mar penj. Simfros Kinda nigi ler mar wachno. Ewi kuo mar penj mar klas 12 mar higa mokalo pod dhi nyime dweche 4 motelo ne penj madongo michaki timo e giko higani. Komiti mar od bura ne weche somo kawuono ne oromo kod duol mochung' ne tudruok e pacho ka kod apisi mar okwach kich ewi ting' margi e geng'o kuo mar penj. Jaratije mar duol mar tudruok e pacho ka Ezra Chiloba olero ni lony manyasani kod tudruok e yor mbui gin ohinga mapek e kedo gi kuo mar penj. Given the anonymity, the global reach and the ease of use and spread of social media, we're in a space where we term in our field the paradox of technological progress. On one hand, technological progress presents opportunities for socio-economic well-being of society, but in there again lies greater risks around security and still the social well-being of our society. Chiloba lero ni kuom thuolo mar higni 3 mosekalo giseyudo accounts 98 mitudo gi njore mar kuo penj. In particular, in 2021, we handled 34 cases of social media platforms targeting the Ministry of Education, the Kenya National Examination Council, and the Teacher Service Commission. In 2022, we handled 28 cases, and as we speak, Mr. Chair, this year alone, we are seeing an upsurge. We have 36 cases that we are dealing with as we speak, even before the exams start. Komiti no kotelne kod jakom mare Julius Meli ne oketa pisas mag Communications Authority e tago maliet ka odwaro ng'eyo gimomiyo duol no ka thuolo malach e loro moko kuom accounts go kod ler e wi okang' mosekaw ne wege accounts go. Chairman, I thought they would tell us exactly the end result of these 21 cases, I mean the 34 cases and the 28 cases. Now, Chairman, surprisingly, when I turn to the Annex 4, behind that account is a person. What have you done to that person? You people are government and have more resources than me as an individual. Why is it becoming so difficult for you to deal with these social media platforms? Komiti no bende noromo kod apisas mag okwach kich ewi ting' margi e geng'o kuo mar penj e higa mokalo. The DCI, similarly, the information that they gave us was also not very conclusive. In fact, they have actually given us information that is very stale, which is about 6 months old. That first, the culprits or the exam, the peddlers of the exam cheating were arrested. They didn't give us what charges they were preferred on them, how many have been jailed, how many teachers, or if any, have been interdicted. Duol mar tudruok kod apisi mar okwach kich biro chopo e nyim komiti no kendo juma manyien kaluwore ni komiti no ok oyiere kod duoko moyudo kawuono. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jopiny mawuok Nyalenda B e kaunti ma Kisumo nomonjo tesend obila ma Nyalenda ka gin kod mirima tok lal mar japuonjre ma jahigni 16 ma Lion School chieng' Jumapil.
Kaluwore kod min japuonjre no Tracy Adhiambo nowuok dala gi chieng' Jumapil ka nyaka sani to pok owinjo umbe gino manochuno mondo dhi ondik dhoge e tesend obila ka jopiny to ywago rochruok mar arita kwe e gweng'no. Kane olose wachno, jalup OCPD ma Kisumo Central olero ni achijno ogeng'ne tesend obila ma Central ka nonro to pod dhi nyime mar yango kuma japuonjre no nitiere. Ang'ise ni ng'isa ka nibiro e odwa nikech nyathina olal, tawinjo ni nikawo nyathi wuok godo. Kore koyiena ni ando nga biro mana kanyo, ang'ise na dwaro nyathi, taluongo jaduong' gweng', to go wadwa, koro wakete machiegni. Awacho ni kik we ng'ani chal nong'e kuma Tracy dhi. Tracy pok nobet ga konyak sechegi. Koro kose wakele Simba ka polis. Koro kwasekele, gikinyne kiyojie, to yienwa ni nyathi ni nokawo to miyo ng'ama chielo. Koro ka wabiro kae ka polis ka mondo wawuo gi polise, arogolnwa go, odhi osiemnwa kama nokete nyathi. Polis beterowa kando. Wabiro gi muolo kendo gi ng'uono, to akwagi ni giwuo gi ng'ano, gi kijana no, mondo at least omiu kata direction, locator, kuma no dhiye gi nyathino bogik. We can trace, wanyalo luwo, bwamany footprint, bwadhi kata ene ipi, twagol kata ken body, twayude. Achich ni wachonwa ni adier nodhi dala gi nyako no chieng' Jumapil, nyako no nolal chieng' Jumapil. Kae to nitiere osiep nyako no mung'eyo, moparo ni mung'eyo kuma nyako no ntie. But en gadieri ni nyako no pok otho, to ji to paro ni nyako no osetho. Koro wan kode ka, achich moro no nenre ni nyoyudo wach no moringo lal, to wach ni koro waweyo ne jo CID. Lweny mar laro nam e kind Kenya gi Uganda chalo ma pod medo mana jiwore ma bang' ka jalupo Reyo ma Kenya ne onegi gi obila ma Uganda. Yangore ni jolupo go ne ochiel gi magina ma onegi e seche manyo gidhi nyime gi lupo e gweng' ma Sumba mani Budalangi. OCPD ma Bunyala miluongo ni Isaya Mose oyango ni jalupo achiel ne otho kanyo kama chielo to otho ka itimo ne thieth e hospital ma Port Victoria. Obila ma Kenya ne ochopo mar reso jolupo adek e monjno kendo giyudo thieth bende. Walivamiwa na maaskari kutoka Uganda vile walisema, si ukua, na waliwapiga masasi, watu wawili wakakufa. Kwa wakati huo tayari kulikuwa na wawili wenye walisurvive, walikuwa wamefika Sumba, na nikafunga engine, tukaenda Sumba usiku huu. Kufika kule tukapata tayari maofisa wa Coast Guard walikuwa wameshafika, na wale survivors walikuwa ndani ya hiyo dingi. Sasa kuulizia, waliniambia ya kwamba walikuwa wanavua na wakastukia tu boti inapaki kwao. Kuangalia ndani walikuwa watu wawili, mmoja alikuwa amevaa uniform ya jeshi na alikuwa na bunduki. Wakaoda waende Uganda. Sasa hawa wakaresist ya kwamba Uganda hatuendi, sisi tunarudi Kenya. Kwa sababu wale walikuwa wawili na wavuvi walikuwa watano, wale hawangeweza kuwashika kiurahisi. Ndio sababu ilifika wakati wakaanza kufyatua marisasi na wakaua watu wetu wawili. Walikuwa intercepted na boat moja ya UPDF ambayo ilikuwa kwa patrol zao. Katika harakati ya kupatana na UPDF, confrontation ilitokea. Askari mmoja ya UPDF alipiga risasi kijana mmoja wa Kenya ambaye anaitwa Fred Majoni. Prang'wen gadek mar mine manie kind higni 15 nyaka 49 e pacho kae ndie paro ni dichuo onego bed ni rodhogiga ka gikoso e okenge mopogore opogore. Maendi kaluwore kod ripot maneno chal mar ngima oganda e pacho kae ndie manogolo odiechieng' manyoro. Judith Omondi nosomo ripodno. Koyo jabedo mang'ich maloyo dweche mamoko. Wach ma jolony makoro chal mar kor lwasi wacho ni jakelo kodh yugni kaachiel kod luoch mathoth. Jopuro jiwo mondo kik pidh cham e kinde makamagi. Gimoro abiro mang'eny gweng'olo to gwenge makaluogi endi to koth malong'o mabet onge. Obiro bedo koth iluongo ni yugni. Obiro na koth mayugni endo gi luoche mantie kaka nyoindo matin. To king'iye malong'o kiluwore gi koro mar kor lwasi mosebedo godo sani, ni dwe mar abiriyo ni nyalo bedo mang'ich molo dweche mamoko.
Mang'ich ni yo bedo gi kuonde moko mag koth ma koro kik ng'ato ne ni koro koth chwe ochak pitho ne ni koro nitie lokruok nitie kech ang'eyo ni se nitie lieko ma ji wacho ni El Nino boy kore. Jolony makoro chal mar ataro wacho ni liet mar ataro medore omiyo kodh El Nino nyalo neno machiegni ni. Liet mar ataro medore manyiso ni e giko mar higa ni ka higa ni dhi chako gik El Nino nyalo bet. Koro to gigo nyalo kelo nwa kata biro kelo koth kata biro kelo oro kata biro kelo achiedh nade obiro wacho ka chup. Oganda pod imedo chiwne gi siem mondo ritre e yo makare e kinde makamage kaluwore ni koyo mang'ich jakelo achiedh nade ne del. Ji oket arita malong'o moloto ne nyithindo mathindo. Gibed nyithindo bed ma ginene mawuom gikit gibed mawuom to ka ng'ato winjo ka nyathi nigi fever to tero osiptal. Lokruok mar chal mar kor lwasi osebedo ka kelo achiedh nade ne oganda chakruok mar higani. Omiyo jolony jiwo jopur mondo otem pidho cham manyak e yo mayot. Koth nobiro ma jomoko dar to pod cham notho. Nyiso ni cham no koth nobiro mang'eny biro kinde mathin ma nya chiego cham. Ji oparo ni koro mae kinde mwanyalo yawo puothe mondo wapidh malach. Jok mano yawo puothe ji mang'eny sani ywak. Koro koth kowach ni thin to ing'eyo koth ni othin e kinde to kendo kuom ng'eny inyalo ng'eny e kinde mag kako chwe. Lakini e kinde ma okaw mondo chwe yudo ka en kinde manok. Oganda ma pacho kendi bende chiwo pachgi kaluwore gi ikruok kaachiel kod ritruok ma gintiere godo e kinde mag koyo. Mokwongo wapidhuru yiende, to yiende ma wapidho onego bed ni gin yiende ma kelo weche mag golo carbon e alwora marwa ni. Yiende kaka eucalyptus onego bed ni ok wapidhi. Owuwe tudgi gi jo environment mondo nyiswa yiende maber mwanyalo pidho, wapidho yiende kabisa. Mar ariyo, onego walok yorewa mag pur. Wanego watim gimoro ni sustainable land agricultural management. Matieni gik mar pidho onego bed ni gin gik makonyowa mondo wagol carbon e alwora nikech carbon osebedo ka ng'eny. Nyoro nyal koni to ng'ato ni Bamburi koth geng'o to konya wuok. So understand ni ang'o madhi mbele. So jowedha mondo omiwa line up. Gimiwa direction mondo wang'e ni kama kama koth biro chwe mondo waji pang nikech mbaka bende nitie kuonde ma pi inyechi. E kinde makamage jolony medo jiwo oganda mar mondo mi kik gipur kendo kik gipithi kaluwore ni en kinde mago mag kodh yugni. Ka bende gimedo jiwo oganda mar mondo mi oritre kaluwore kod koyo mathoth ma bende jabiro e kinde makamage. Sharon Ong'aw, Ramogi TV, e liere mano mar duong' makoro kor lwasi, Nairobi. Mano ne Sharon Ong'aw, ok Judith Omondi. Sharon Ong'aw ne wuoyo wach mar chal mar lokruok mar lwasi. Judith Omondi biro gonu mbaka mar 43% mar mine manie kind higni 15 nyaka 94 mawacho ni dichuo onego bed ni rodho dhako kokoso. Mane mbaka mabiro go bang' koseduogo bang' yweyo moro matin. Bang' dakika moko matin ka ndito ne kuoro tu 2-3-6 kama nyalo yudo waya Evans Jasigomre awinjo makare kan Kariobangi South Nairobi. To auru mos ne Dan Walusia Otieno ken Maroche mano Maroche village odhiambo janamba kopiyo jaseme ombija kiew mar laro namni bebi chieng' no rum maber adier gi sirikal masani mane gima ombe odhiero waka endi odhiambo ngendo mane paro ma jopiny bende ni godo sani ni to wach mar kiew mar namni biro rum maber ka koro jolupo ariyo nosenigi kanyo endo nono kantiere moko mabiro ka endi Ramogi TV awinjo maber an gima ng'eyo ni ywak mar ogwal tok mon dhiang' modho pi. Okay. Bedur mana oro duote wakanya 2-3-6 oduogo bang' dakika moko machuok. Timo maber ahinya meher. Kama ne kakitimo. In kikitem kata matin miye lweti. Ok inyal timo kamano. Yawe nyathiwa. An nyaka wach ni sarap chit adier. Abo wacho ne apek ki nyathi ng'at moro machielo. Nyako ni en ng'ama rach ahinya. Ene mano nego wuoda kae Harminda. Abo wacho ne an gi nyathi manok. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha set hiyo 1 GB. Sana tayako kakuku tu.
Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who's given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ramogi juanga ngato ka ngato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Ntegi miluongo ni giving back to the community. Like iga moantien ya sepuonjo jiario no. Chenro mar poko pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nikora Ramogi kamano kumketera Ramogi TV kaendi asingo ni report moro na kelunu kaendi ni atamalo 43 mar mene manie kindigni 15 nyaka 49 e pacho kaendi paro ni dichuo onego beni rodho dhako kokoso okenge mopogore opogore. Maendi kaluwore kod report mar wichal mar ngima oganda e pacho kaendi manogolo dichieng' manyoro. Judith Omondi nosomo report no. Dhao mag kit chwech kata gender based violence oyangi e piny mangima kaka midhiero mar rocho ratich dhano. Dhao mag kit chwech nyalo bedo e okenge ma opogore opogore, kama oting'o goyo ng'ato aching', rocho ratich ng'ato e yore mag hera, ma kama oriwo bembo, chuno ng'ato kod hera e kind mamoko. Lipot mar chal mar ngima oganda manyo ogol yango ni 34% mag mine oseroch ratichgi e yor gocho chakre kane gin johigni 15. Bende e kinde nonro ni, mine manie kind higni 15 nyaka 49 ne ogolo pachgi e wi ka bende ber ka joutegi rodhogi ka gitimo gima ok ber. Ka 34% mar mine paro ni ok rach ka irodhogi, poni giwuok oko mar keny kendo giterore kod chuo mamoko ma ok gin chuogi. 24% paro ni ber ka irodhogi, poni gibolo nyithindgi kendo wigi owil kod ting' mar bedo janyuol ne nyithindgi. Bende chiemo osewang'ni ka igalori kamoro kaka ng'ama miyo. Moko kuom mine 6% paro ni owinjore ka iduong'ogi matin ka giweyo chiemo wang'. Moko bende yudo chandruok e chiwo ratiro mag keny ne chuogi. Magi 13% mag mine paro ni ber ka irodho mondo gichiw ratiro e yo mayot. Duogo ot ma olewo 19% paro ni ber ka ithalogi ka gilewo duogo pacho, ka 14% to paro ni dhi oko ma ok ikwayo thuolo kuom jaodi bende ok rach ka uthine. 18% paro ni dhako ok owinjo duokre kod dichuo, poni temo owinjore rodhi ka 19% to koni dhako ma odagi tedo ne chuore owinjo mul dende matin. Mine gi mayie mondo rodh mon
Atamalo 51 wuokie gwenge ka atamalo 30 to wuokie bombe. Nyalo bedo ni in achiel kuom miyo ma wiye mondo mi orodh mon. Koso in dichuo marodho dhako. Judith Omondi, Ramogi TV. En report malicha ahinya. Daher winjo pachi 2:6 iparo nang'o onego bed ni dhako vigoyo adier godiochieng' wantiere sani ni. Mane mbaka mondo winjo iri ka ndi 2:6 orunwa ne pachi mondo wang'e. Kwadhi mbele ni piny owacho ma Siaya ochiwo barupe mag ndiko e tich jopuonj mag nyithindo mag ECDE. Gavana ma Siaya James Orengo ne otelo ne nyasi no kama nopuoyo okenge mogo mar jiwo chenro mag somo mag nyithindo. Orengo nokwayo piny owacho mamalo mondo med chwalo omenda ne chenro mag somo e pacho ka endie. Minod Orengo men Beti Murungi bende nokoni oikore mar medo jiwo somo mag nyithindo matindo e kaunti no endo. Jopuonj ma kwan gi romo 602 ne oyudo barupe mayango ni omegi tije ayanga. Teachers, our employer is a public servant. Umeadwa wacho ni county ma Siaya through the governor Orengo osetimo maber kendo ang'eyo ni achiel kuom gik ma biro timre maber en somo mag nyithindo biro medre Siaya kar Kenya. That you're implementing, which is that early childhood education plays the most critical role in the lives not just of the children that you're teaching, but also of the entire nation, because you are not just doing academics, but you're also impacting foundational values on these young children and shaping the way they go into the world, and that becomes very important. At the national level, they have elected to increase the salaries of elected representatives, including the president, cabinet secretaries, members of parliament, and even governors. I'm saying rather than give Orengo an additional increase in his salary, let us collect that money and give it to ECD teachers. Kwa kanyo wadoge na weche mag siasa ni riwruok mar Kenya Kwanza omako chung' motegno ni lalruok e kindgi gi Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod biro dhi nyime kata bang' kweth mar Azimio lando ni ok gibi yware e twak makamano. Koro Kenya Kwanza wacho ni Azimio la Umoja One Kenya Alliance pokoro negi oboke ayanga manyiso ni negi weyo twak. Azimio to pod oramo ni Kenya Kwanza ne oketo tuge twagno. Lydia Okeyo leronwa ywakni. Eromo mane gibedogo e kar bagoromo mabomas, kweth mar Kenya Kwanza wacho ni onge oboke ma oseornegi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance manyiso ayanga ni ne gibolo twagno kanyaka sani pod ging'eyo ni twak makamano biro dhi mbele. We wish to confirm that we have had no communication whatsoever from the Kenya Kwanza, from the Azimio side, and there has been no attendance. They have not written to us to say they are not coming back. They have not invoked the remaining clauses to say they are not coming back. But we are going to wait for them for what in law we know is a reasonable period of time. The failure to communicate and the failure to attend by Azimio side of the talks is a demonstration of lack of interest and a good faith in these talks. Kweth mar Kenya Kwanza koro dwaro mondo mia put maneno no weche commissioners mag duol matao yiere pacho ka IEBC odhi mbele kod chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC. The country needs IEBC as a matter of extreme urgency. You all know that we do have constituencies that require by-elections. We have wards that require by-elections. And of paramount importance is the delimitation of constituency boundaries, which has a timeline of sometime next year. Therefore, it is our position this afternoon to state that the process of recruitment by the selection panel, as far as we are concerned, is not hindered by any order, by any directive, or by anything from anyone, and therefore it should proceed as the law prescribes. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dwe mokalo nowacho ni ok gibidonjo e twak e kindgi gi Kenya Kwanza ka giwacho ni kwethno ne ok omiyo twagno pek mowinjore. Having imposed on us the punitive taxation measures contained in the Finance Act 2023 in complete disregard of our views, we declare an end
to the bipartisan talks to which we had sent our delegation in the hope that Kenya Kwanza will show interest in resolving the pro-people issues, including the cost of living. Jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Ramogi Odinga wacho ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne oikore ne twak makamano, to kata kamano Kenya Kwanza no oketo tugo e twagno. Kenya Kwanza cannot solely alone single-handedly appoint the referee in the elections. That is very unfair. Those then will be their own elections. They are not going to be Kenyan national elections. Wenge kororito neno poni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro medo jiwo chung' margi koso gibiro yie donjore e twagno kaka nosepangi. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Odonjone weche mag ohala ni jowuoth matiyo kod nyamburko koro dhi chako winjo pek mar chulo omenda ma omedi chakre kiny tich adek bang' weg nyamburko mating'o jowuoth lando medruok e omenda ma gibiro chako juogo machiegni. Riwruok mar weg nyamburko wacho ni nengo no omedi nikech nengo mar mauta bende oidho malo, mana kaka Edwin Okoth leronwa. Ndalo 4 bang' duol mochung' ne tayo nengo modhi nyamburko kod teko stima EPRA lando medruok e nengo mag mauta, weg nyamburko koro chwalo pek ne jowuoth. Jakom mar riwruog weg matatu e pacho ka Albert Karakacha wacho ni nengo mag wuoth e bombe dhi med kod kin siling 10 nyaka siling 50, ka mago madhi e gwenge mamoko nyalo idho kod kin siling 70 nyaka siling 300. Passengers can expect a moderate increase of between 30 of the current fare charged across the various routes, including town service and long-distance travelers. The decision to effect this fare hike was not taken lightly, and we understand the potential impact on commuters and the wider public. However, it is essential to strike a balance between maintaining a reliable and efficient transport system and addressing the economic realities faced by the matatu owners. Jowuoth mawuok Nairobi nyaka Kisumu, Homa Bay, Migori kod Kisii idhi mednegi nengo wuoth kod kin siling 100 nyaka siling 200, ka jogo madhi Bungoma, Busia, Vihiga kod Mumias dhi medo chudo kod kin siling 200 nyaka 300. Weg matatu wacho ni ok mana nengo modhi kende moidho. Okay, how we arrived at 30%, we consulted widely with our membership countrywide, and if you go deeper, the spare parts have gone up. If you go deeper, the loans have gone up with 5%. The tires have gone up. That's how we arrived at 30%. Pek mar medruok nengo mag modhi nyamburko bende medo nene yore mamoko mag wuoth, kama jowuoth kod joriemb apiko bende ni kod ywak bang' medruok nengo mag petrol juma mokalo. Gidwa kanwa kwal sani koro wan kod apike kuonde gi waringi ndara kuonde gi customer kidhire kata mondo mi pesa midwaro kalore kod kaka fuel omedi ni customer wena ni dwa mae gima nyalo wacho ne jopiny sani ngima tek ma koponi ok ong'at mojiwo chunye to dak e dar inyalo kata gombo mondo tho kasa thochni pok oromo. Apik stima no sani fuel kende siling 197 mondo ekiriemb apiko. Koro gima penjra ga ni to koro kiyudo ng'ato customer momi siling 100 idwa chopo kode kure, to kata kigo fuel mar 100 idwa chopo kode kanye. Iyudo ka sani kirango sani joma sani travel jitin gimomi jitin transport oidho ji kaka ji nyalo timre sani onge. EPRA bende isayo kuom medo nengo modhi kata bang' doho chungo chik mar omenda mano medo sure wi mauta, kendo koro wang' medo rango doho kapo ni kony nyalo a kono. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Meher kama ne kakitimo in kikitem kata matin miye lweti. Ok inyal timo kamano. Yawe nyathiwa, an nyaka wach ni sarap chit adier. Abo wachone ni apek ki nyathi ng'at moro machielo nyako ni en ng'ama rach ahinya. Ene mano nego wuoda kae Harminda.
an gi nyathi manok. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha set hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Ochotodong, Lodhe Dongo, Konalejo, Konambuta, Dokmit, Rabango, Sofia, Owino Hur, magi gin moko kuom nyinge mag gwengewa. To penjo en niya, bende ing'eyo kaka nyingegi ne ochakore? Kane okoloyo ng'ato to ling'ore kamoro mane kone ni mera pando pieri gi kocha. Ne nitie ng'ama ne ja-Arabu mane loso mandas kanyo mane iluongo ni Kamur. Ka ochakore tich ariyo, Juma Manyien, Millicent Adhiambo kelo ni nonro mag nyinge, gwengegi kod tiendgi. Sa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Chako bet gi tuo mar diabetes no, nwang'iewo yedhe gi sindene e town. Basto bang'e wadhi DMI, mokwongo nodhi pimne pim moro miluongo ni HB1C. Kanye mane wakwongo dhi e DMI mokwongo. Bang'e kane jo DMI osekawe, koro jo DMI ne konyowa, gimiyowa yedhe, gimiyowa sticks, mane ndalo machon. Netamoa kata ng'iewo. Ndalo moko nwanyalo bet kata dwe achiel. Ka okwa pime bo akia kata ni skache nadi watiyo mana gi yath. Jo diabetes jo DMI osebedo ka konyowa gi yedhe, gi sindene, kata kodhi skul sani. To onge gima chande, nikech ko chope skul to bro mana chuore kende, jopuonj konye e skul to chuore kende, kendo koduogo dala to nyalo pimore kende. Wadwoko ne giero kamano kendo wakwayo Nyasaye mondo med konyogi. Mae kinde mar chung' motegno kendo wuok oko ne Citizen Digital DMI Diabetes Walk. En wuoth makende chieng' Ngeso tarik 8 dwe mar 7. Carnival Gardens kochakore sa 1 okinyi. Orwaki mondo ijiw oganda gi puonj kod omenda mar konyo nyithindo modak gi tuo sukari kata diabetes e piny Kenya. Ka inyiewo t-shirt achiel kuom nengo mar Sh1,000, inyalo yudogi e DMI Center man Jadala Place e apaya Mangong Road. Mondo yud mathoth, yuana tole namba 0722 75 The Citizen Digital DMI Diabetes Walk osirgi kambi mar Royal Media Services kotenore gi Kenya Diabetes Management and Information Center. Wawuog oko mondo wasir nyithindo modak gi tuo sukari. Royal Mabati Limited, wase yepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengo ne yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30, kido mar profiles gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado, kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo dewa Mamanjit House mayudore Accra Street, apaya Mapol Mboya. Gochie 072 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Haya, wadonje weche mag tuke ni bang' ka okombe mar FKF Cup Club mar Kakamega Homeboys biro kao yweyo madundo motelo ne tuke mag pinje Afrika mong'ere kaka CAF Confederation Cup. Club no noloyo Tusker FC e finals goal 1-0 ka kocha mar Kakamega Homeboys Patrick Odhiambo lero ni ikruok nyaka gi tim makare mondo migi thuolo mar goyo kang' e tuke mag pinje Afrika. Ni mara kwanza kwa timu ya Homeboys, lakini wachezaji na makocha sisi wengi wetu tushachiriki katika hizo mechi, so at least tuna knowledge kidogo kuhusu hizo mechi, na tunajua vile, tunajua ugumu kwa wapi wa hizo mechi. Kwa jumla najua hautakuwa mchezo rahisi, maana ni another game tofauti, inataka a lot of qualityness katika play, inataka a lot of teamwork na a lot of insight katika hizo michezo.
which naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tukiwa pamoja, tukishirikiana pamoja, tukifanya kazi pamoja, tukianza maandalizi vizuri bila mambo mengi, nadhani tutafanya vyema. Mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Gima jopur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyien to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Okinyal timo kamano. Yawe nyathiwa. An nyaka wach ni Sarap chit adier. Abo wachone ni apek gi nyathi ng'at moro machielo. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Zile baraka unazonibariki Baba. Zile baraka unazonibariki Baba. Hebu waonyeshe unavyonibariki. Hebu waonyeshe. Kupata wimbo huu kama skiza tuni yako ni rahisi sana. Bonyeza *811 *277 #. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Erokamano nyakwa Ramogi kuom keto Ramogi TV ka wan e kidieny mar ariyo mar chenro mar duol, to wan gi wendo kaendi Honorable David Osiany. Honorable David Osiany ne en jalup jatend migawo mar ohala ndalo cha, to sani koro en jakom mar Crestwood Marketing and Communication. Erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Erokamano Trevor. Bang' kane doho maduong' noseng'ado bura ni ko lemo mar jolup jotend migepe ok ne kare, ang'o mano biro e pachi nikech in isebedo jalup jatend migawo? Aparo ni nyaka wang'e ni nitie chik ka nitie chenro. Ka chik otuomore gi chenro to onge ber. Nyiso ni doho nong'ado ni chik ne ok odhi kare, chenro ne ok olu, omiyo ma wawito oko. No parona mana kapod ne wan e ofis kane oyang yierwa gi migosi Uhuru Kenyatta. Ne nitiere kes manotere court manowacho ni chik ne ni kare mar yierowa, to chenro mar yiero ne ok ni kare. Mak mana ni wan gimomiyo ne watony en ni jang'ad bura nodhogo tieko buche no kawacho ni kata kamano jogi odong' e ofis nyaka Covid room. Koro watieko mwago kura ka Covid ok orumo. Nyasaye no parowa. To jomo oyier manyien gi apani hapo gi olwara taro. Miyo biro chuno ni nyaka gidogi ker dogi magore maler mang'ini to chik be ni kare, to chenro mar yiero jogi be ne wang'e, to be oyiergi e namba madwarore ma ok omuomore ahinya kaka nodwa timore cha. To kata kwa kanye wach mar yiero no, tich manutiyo sie en mane? Nitiere gimomiyo jolup jotend migepe onego bed e ofis? Ing'eni ji osethoro wacho ni kas kata jolup jotend migepe onge tiendgi.
giwacho kama nikech apani thoth gi joma tindo ne ok odonge kenjwa ka mofwenyo ni thurwa kane wan gi gimiluongo na assistant ministers. Koro CAS en assistant minister, jalup jatend migao nigi tiende. Ingeni Trevor thurwa ka asika penjo ji penjo achiel. Ang'o momiyo wan ga assistant chief kare? Ka jalup jatelo ok onego bedi. Ang'o momiyo wan gi deputy county commissioner ma wachak walu mwabed gi assistant county commissioner. To kare ang'o momiyo wan gi deputy governor? Koro mar ministers ni ema koro dwa bedo ni wadwa oendere ni ok onego bedi. To pinje nitie madongo moingowa kaka England, Britain, United Kingdom manigi deputy ministers. Nyiso ni migao en gima lach, ministry duong'. Tich manie iye bende odhuro. Ka wabedo jo adiera to wabro wacho ni ta adieri kare ng'ato nyalo bedo maber gi jalupne to kobedo matuo to nikech githoro wacho ni wan gi PS. Ting'eni county kidhi to nitie county secretary ma mochung' kaka PS mar county. Nyiso no chung' ne weche mag kwano. To wan kaka ministers ne wachung' ne weche mag loso policies. Nyiso ni ere pend chike manyalo tayo ne migao motelneni e yo mowinjore. Ka ji biro duoko ni assistant chief gihero kendo bernegi, kendo ji biro wacho ni gimbe dhoutegi gidwaro ni mondo miya deputy governor yiero mabiro, to gibiro neno ni nitie nengo mar bedo gi jalup. Emomiyo wan kata gi deputy president. Kare wan gi deputy president nang'o? Ka wan gi head of public service, my PS. Kata kamano katiba to koyango. Wacho malera dier ni ng'ato to ber gi jalup mare. Katiba ing'eno kia kata assistant chief. Koro ka wadhi e katiba to wadhi bedo gi tabu. Katiba kia assistant chief. Mak mana ni katiba omiyo ker thuolo mar loso jolup migepe gi. Adieri katiba ok oyango to emomiyo iwinjo ka jogo ng'ado bura ka wacho ni kudwa ni ma obedi waonge gi wach. Mak mani luuru chenro, yieruru jogi e yo ma owinjore. Nukwayo mondo Public Service Commission omiyu ji 23 mondo bed jolup jotend migepe. Mano kare, ne okuluo gima nukwayo. Udhi uyore muchopo 50 gi wiye. Ne wawacho nuni gini mondo donje wang'e nyako kale bunge. Nikech gin jotend PSS, gin jolup jotend migepe. Onge kaka ng'ama giluwo gi ng'ama otelo ne gima luwogi itere bunge mondo dhi opuodhi to gin ok gidhi. Tergi uru mondo dhi opuodhi gi go gi kogno. Mano ne ok otimore. To nikech ne ok oluwo chikni to chenro bende balogo koro wagwegi oko. To ndalo manu ntiere kanyo nikech mano be achiel kuom ywaruok mane nitiere ni ng'ano motelo ne ng'a. PS kose ne jalup jatend migao bende CAS. Ondikore maber en CAS is the deputy minister. Nyiso ni chenro mar telo en kama. Iae gima wadendo ni minister ma cabinet secretary. Iluwe gi CAS, chief administrative secretary, ma e deputy minister. Ka e buogi kanyo e kanitie PS. Ma bende sa asaya ma cabinet secretary onge. Jachung' ok nyal bedo principal secretary kanitie chief administrative secretary. Jachung' e samo onge en chief administrative secretary. Ji mang'eny ok ong'e wachno. Koro alero negi. To kata kamano ndalo mane nitiere migao mar ohala. In ne mako migepe 2 ka koro ng'at machielo nowuok. Namako migepe. In fact, nachiwo, ripa chiwo office ne ji 7. Nachung' ne migepe madhi 5 makoro nong'inji modhi obedo 7. To mane kama koro wach bende nitiere nikech kata jolup jotend migepe masani ne gin 50. To de chalo ka gima okawgi mang'eny ahinya nikech kaka koro in ng'at achiel ti onego beni mi office ji 7. No mano kare, achiel kuom gik mana kwero ma kata ka gipenja tabro nuoyo. En ni dhano lalamosigi onge tiendgi. Ka in gi cabinet secretary bed gi jalupne achiel. Ka ng'eny ahinya mabe okapar to bed gi ji 7. Nikech ka koro ji 7 kaw kuom office ng'at achiel, nyiso ni nyatiye ka ting'o jok. Of course, jothuru wadenda ni ruadh tich. Jomoko ok nyal bedo ni nyalo bedo gi tekre ma an go, gi ng'eyo ma an go, to mano ok onyiso ni koro ichiwe achiwa nikech koro nyalo bedo gi dhano ma tich gi onge go ma gitim, gin koro pesa ema gijuko gidhi go pacho. Kipenje ni ratego, itim ang'o
to koro ng'iya ni in ipenja nang'o, we penjo gik mipenjogo. Miyo ayie gi paro ni migawo ka migawo, jalup migawo onego bed mana achiel kende. Be gimomiyo nokwa ni mondo gibed 23 nikech wan gi migepe 22, achiel nonego bed ni dhi bedo e ofis ker. To bende diere ni atini dine okawo jolup jotend migepe ma dongere dendo ni CAS. Dine gimiyo jopiny pek mar chulogi nikech nitiere kwano moro man wagoyo ni chulo 700,000 gi wiye, ni miyo hola marudi mar $35 million, ni miyo hola mar mtokni 2 nun gi joma rito. Be nitiere diere wachni? Ing'eni pek bedo ka jogi ok ti. Ok obed pek ka nitie nengo ma ji neno kuomgi. Jopiny ok oywago deputy governor nikech ginyalo neno nengo ma bedo gi deputy governor nyalo bedo go ne gin. Japiny ok oywago assistant chief nikech ong'eyo no nyalo ringo mapiyo. Ka nitie nengo kendo inyalo ne, kendo inyalo som ma ji wach ni osiany ne ni ofis, osiany omanyo jomobiro kelo pesa mondo yaw kembe e thurwa ka. Osiany okelo jomoyaw kembe mondiko ji 100,000. Osiany otimo chik kama mokelo konyruok. Koro osache cha bedo gi tiende, ji neno ni ma tich moromo, ma osara moromore gi tich. To ka ji nitie to onge gima ginyalo siemo ni an ng'ane atimo ma, tatimo ma, tatimo ma. Koro ji chako nono matut. In mibedo kani, wachuli nang'o? Timore kata ne joma nie bunge, manie parliament, nikech jomoko dhi yiero ng'ato to gineno ka nitie joma tiyo e bunge moloyo margi ma giyiero ni, ma gichak penjo ni to kare mari ni ere tiende mondo wamiyi komni. Omiyo pek bedo ka onge nengo ma jopiny yudo e bedo gi ofis. To ka nitie nengo to kwarok ni wacho ni omero miyowa pek nikech nitie samoro rieko mikelo, tich mitimo, dongruok mimedo ne ogandawa mondo giyud ber. To nitie joma wacho bende ni kombego ne gin mana kombe mag siasa. Jogo ma jopiny odagi miyo kom. Ema koro mi kom mar jalup jatend migawo. Ing'eni koro kakitime e sirikal mane wantie mar handshake mar Uhuru Kenyatta gi Raila Odinga, nomi tich ne jotich. Wan ne okwan josiasa. Wan ne joma nwahero professional. Nikech isomi in ere kama inyalo donje. Iwacho ni David Osiany nigi masters in public policy, wadwa ni mondo odhi non trade policy, odhi ong'i ni trade policy tiyo nade within East Africa, in the region and across the world. Nyiso ni omi tich wuon tich. To kichiwo tich ne ng'ama ok nyal to koro ing'eni kelo ng'ur. To kadwa donje yiero mar ker nikech ng'ato ka ng'ato gi style ne, gi kite, gi mitne. Koro mano margi mano sigo ma gibiro ywayo giwegi. Kidwa wuoyo wacho mar dhi mbele sani. Lakini king'iyo migepe mantiere kaka manintiere ne en mar ohala. Kamano. En ang'o mineno ka onego tim mondo koro piny opogre nikech ji ywak ni ohala timo sani tek mokalo. In mani wuok e ofis. Ang'o manineno ka nonego bed ni otim mondo eka koro ji kik winj pek mar ohala saidi? Mokwongo dwa ni wang'e ni ohala en achiel kuom gigo ma kisungu dendo ni devolved. Nyiso ni en achiel kuom gik manoa e sirikal mamalo kadhi e sirikal ma county. To mondo nitere sirikal ma county nyiso ni nyaka county ka county yud jatelo mochung' ne weche mag ohala mawinjo ohala e yo matin kendo e yo maduong'. Manyalo wacho ni ere chike kata pend chike ma wanyalo loso thurwa ka. Kawa joma Migori, ang'o gini mwapuro, ang'o gini mwapidho, to chiro mar gik ma wapuro gi mwapidho gi ni kune. To ka okin ng'ama nyalo wuok oko mamany chiro, nikech jowa samoro ibiro yudo konyis no mera pidhura apilo wabiro chamo. Dhano dhi pidho apilo dabal, to koro chiro mar apilo no ne okopar ni koa kati time nade. Mar ariyo, kaunti ka kaunti nigi chike matamo joma koro a Kisumo mondo dhi ous gimoro Kisii ni nyaka juog gi. Biro chuno ni waduto wawuogi wagol ng'ingruok motimore kind counties wagi. Emomiyo achwalo wach mar Nyanza kata Lake Economic Block, Lake Victoria Economic Block. Nang'o? Nikech koro counties wa 13 manie Lake Victoria Economic Block ka. Ka gidhi gigolo juok madhi nyime no, to biro nyiso ni ng'amo pidho gimoro mabe manigi rechne moro nyalo ringo madhi us Kericho ma ok onyise ni
gol pesa makama, gol pesa makama. Mago gik machung' e yo mar timo ohala ma kisungu dendo ni non-tariff barriers, and some of them gin tariff barriers. Iso ni juok mijuogi gono kaachiel kod tim mitimo mondo kik ohala bed mayot. To mar adek bende apani jowa nyaka her timo ohala. Wahero tich. Aneno ka ji wacho ni waziri miya tich, kendo ber akonyo kama nyalo, amiyo gi kar romba. Kana bedo assistant minister andiko ji dabal, tadwa ni mondo ji odhi bende gi non. Be nitie gima nyalo timo gi lweta gi eka achiel ni. Be wan gi jotelo manyalo puonjo ji ni un kamuae ni malo manyalo nyago olemo maber. Ng'ato ka ng'ato we bedo ni in gi eka ni achiel ikete bando, in gi eka ni machiel ikete njugu, to machielo ikete oganda. Riura ne eka uni ko beda par to wapidhe bando te to wan gi chiro, to wabro yudo konyruok. Koro nyaka wabed gi lalruok kendo puonjruok mamiyo ji bedo gi rieko kod ng'eyo e yore mag ohala. Nyaka wahero ohala kae, nyaka walok timwa. Nitie gima jopiny nyaka tim gi wegi, to nitie gima jotendgi nyaka timnegi. Omiyo anyiso jo counties ni trade officers gi CEC gi chief officer gi director ma trade nyaka bed gi chike manyalo miyo jogi ng'e kaka ohala nyalo dhi nyime. To joma tindo ka nineno to ang'o mane CEC mane miyo koro tich ok tire negi, nikech ji to wacho makare nikech ji to dwaro tich. To joma tindo ang'o mane mono gi tiyo ka in ndalo mane in kanyo? Ne bedo ni gionge gi ng'eyo koso ne bedo ni ok gidwar? No, mokwongo kit somo mosebede Kenya kane pok wachako CBC ne en kit somo mane ji dhi e sikul mondo dhi ondikgi. Ok gidhi e sikul mondo gibed gi ng'eyo kata rieko manyamiyo gitiyo gi lwetgi, giloso girgi, gindiko joma moko. Iwinjo ka ng'ato nyalo wacho nyaka kawuono ni we aringa dhi atim masters dipo ka yudo promotion. Nyiso ni en ong'eyo ni masters otimo mondo ndike omede gimoro kamotiye. Ok ni mondo we atime masters in agriculture dipo ka puonjora kaka nyalo puro, apuonjo jothurwa kaka wanyalo puro, waloko kit ngima kod dak manie kor gweng'. Mano osekelo nyao maduong' ne nyithindo kata ojende manyasani. Miyo koro ibiro yudo ka ng'ato nigi degree, osomo pur kod pith, kendo somo economic agriculture, to biro embo diwo wacho ni ambe jo kama adiwo odiwo to gin gi puodho eka adek, to puodho eka adek ni osome klas gimonego timgo, to nene kanyo kayo chako wacho ni an ka okumia peng to onge tiende. Peng ber, ahere, to peng nyaka gerwa ka wariwore wa jo peng apar. Wawach ni bidang wang'iew eka bich mar lo, bidang wapura fuoto miluongo ni watermelon, bidang wayud ne chiro Nakuru, bidang wayud ne chiro Lamu, bidang wayud ne chiro Nairobi. Ing'eni kipidho gimoro moa e lo, nitie joma biro ome kata mane tie dhot. Kore maduoka awacho ni jomochung' ne weche mag chike mag loso ohala e kor gweng' nyaka chak puonjo jowa matut moloyo. Nyaka gine gini ka thuolo mar puonj, ok mar tich kende. Gipuonj gini bede uru gi sako. Sako uni ka useloso, chokuru pesa marom kama. Nye an Lang'ata kama na puonjo osiepe na okech gini jayalo gini nomera. Ka wabedo gi sako ma ute ugolo siling 500 to dhano 90, mano 45,000 e dwe. 45,000 e dwe kichoke higa achiel tichoke 540. Mano nyalo konyo gimoro. Ma yie kata keto gimoro e aguchuno mondo konyu. Ting'e nyao ma wan go kendo kaluo ing'e ni ok lose sako kata cooperative. Kidhi chako sako to kata treasurer ok nyang' ng'eyo sati manyien ni ne ok ine ochako bedo machwe gi pesa wa. Ok nyal kata jaodi ok nyal rwako leso ni koro pesa wa koro tiyo ng'iewo go leso. Nyaka wapuonjre ni riwruok wa e teko wa. Onge dongruok mabedo kama onge riwruok. Lemo mar jolup jotend migepe ma koro dhi mbele sani ni achiel kuom wach mane wuok en ni nitiere kuonde moko manoyudo ji to jomoko ok oyudo jotend migepe go eko. Be nitiere pogruok ka bedo ni kaka koro in Yarongo koro ka iyudo ni in koro in jalup jatend migawo. Be nitie gima nyalo konyogo jokono maloyo konyo jokenya wuon, kose mano en paro moro ma jokenya pod ni godo manyiso ni onego bed ni lemo gi pogo gi mopogore opogore kuonde te? Wachwere marach, Trevor. Thurwa ka wathoro ng'iyo gik moko koa gi kuma waaye gi dhok ma wawacho. Koro dhoudi kaachiel kuonde mwaaye bedo gima ji gwandore ne. Emomiyo ka koro isebedo jatelo ting'e ni mane koth japiny mitelone.
koro chuni ni mondo ing'ini oyo kik uyaw koda lweny. Kata obedo ni ne an gi jorongo wa 90 manyalo miyo tije 90 gi, tang'eyo ni an gi dhoudi mamoko, jo Ugenya ng'iya ka, to jo Nyakach ng'iya ka, to jomoko be ng'iya ka. Abiro temo mondo achiwe dhot ka dhot mondo kik gine ni mawa nang'o. Jowa ok osebedo gi nono mondo ging'i ni to ng'ane ma jadhodwa cha ne nie kom ni, be konyruok obiro nwa adieri, be en marwa kendwa. Nikech ka koro yiero ng'ato ni assistant minister kata kas kata jalup jatend migawo, ing'eni ok iyiere no dhi tiyo thurgi, ka de en kamano to bedo MCA. Iyiere no dhi tiyo piny Kenya mangima. Jolamu dwa winjo duonde ni to ere gima obiro konyowago kaka jolamu. Jonyeri bende rite, to jo Migori be rite, jo Kisumu dogo ne tach piny kama lich no mera imbi ya tie dalawa Kanuka ne kaka inyalo konyo thurwa. Adieri kisungu moro maduong' wacho ni charity begins at home, ni ber ka ber ichako godo mane odu, mano be ber. Kendo ajiwo ni ka wayudo thuolo, nikech wa joma osegwe oko ndalo malach, to wakaw gigi wajako watero pacho wakonyorego, to kik wiwa wil ni telo mokete lwetwa en mar dongo piny mangima. Nikech ka nyao nitie Nyeri kata Mombasa, nyao no biro affecti nyaka dalau ei Homa Bay kabuoch. Omiyo adieri samoro ji nyalo paro ni wan gini ni ok omiwa. Asewinjo ka ji wacho ni e kit ndalo te joluo pok nobedo maonge ministers 3 kadhi malo, wang' ni gin gi minister achiel, to joluo bende oyudo PSS buora. Koro ere kaka jogi nyalo riwore mondo gien sure ni joma Migori kama ne ng'ato ok oae ok wach ni wan no we wanono. Gimanyo joma wigi tiyo manyalo konyo oganda, ma kuondego konyo oganda to konyo piny. Eka wane ber. In kaka ng'ama osebedo jaiye kaka jalup jatend migawo, nitie gimoro achiel mane jalno mochung' ne weche mag uchumi e ofis ker nowacho ni sirikal nigi fuok moro ma pesa wuok balabal kata kuonde moko nego bene dhiye. Imbe neno fuok ilang'. Iluongo no oyuma. Oyuma. Ing'eni aparo ni samoro jotelo komi thuolo mar telo to wigi wil ni gitelo n'oganda kendo gibede kombe ma gibedego nikech oganda emoketogi mondo gibedi. En gima kare, inen oyuma moro samoro bedo ma mimak dhogi miwach ni ai de ung'e ni nyithindo nindo kech to de ok otime kama. De ung'e to nikech kata an nonego abed gi ata gi geche 3 to naringo mana gachiel nikech 3 ere ng'ama dwa lawa malich miwuoro. To ne gintiere 3. To gintie. Yiero dhi gachiel. Gintie. Jomohero bende nyalo tiyo kodgi kata 5. To kiparo bech mafuta magoli ka materi mondo idhi timero, to koro ketgi 3 tipenjori. Bodyguards inya bedogo kata 5 moro ni e ot natamora. Nikech apenjora. Akwalo gir ng'a makoro idwa rita malich ka gima piny orumo ni. Akwalo gir ng'a. To mano miya jiwo jotelo. Daguru maber gi japiny. Ka ibedo maonge luori wuotho. Kidhi United Arab Emirates, Dubai, ruler of Dubai kiyudo, ng'iepe supermarket, to pinje nigi pesa ma Kenya ka onya miyowa pesa higa 20 ma ok ne be ok chande, to wan to ngima wate to koro depend kuome. Omiyo jotelo nyaka puonjre ni nyaka gidikre. Dikruok en gima ber. Par makoro waolo pesa kani. Aparo ka chieng' moro nadhi e wuoth, ting'eni kidhi e wuoth to nyaka chulu gimo matin. Koro nonego adhi ndalo 8 to waduogo tok ndalo 5 oluonga mondo aduoge tich. Koro aduoko pesa mag ndalo 3 mada bedo go oko. Achiel kuom joma nochung' e weche mag pesa nopenja ni jatelo wirach, iduoko ne sirikal pesa? In ema koro idwoko konyo sirikal kabisa. Kendo nomako dhoga, dhogi omoko to ambe dhoga omoko. Nyiso ni en tim ni ji koluongi to duogo to mano gimoselal ji dhi gadhiya. Kisungu dendo ni accountability. To chuno ni nyaka wabed kode ka wadwa konyo thurwa. To en gima nyaka bede wach tiluwe gi tim. To kuma ema ji oyuago osiyany ka koro ji yuak nikech wasiwuo gi ji mang'eny mawacho ni gima do timo en gima ber. Nikech sirikal ok oler maber manyiso ni maendi e kaka ng'ani biro dak to biro dak kaka joma moko. Emomiyo jopiny yuak ni
gini ukethe pesa, ok wadwaro jolup jotend migepe. Japiny bende achayo nikech bed anena e odi moro mararacha ka iwach ni koro ichung' idwa bedo gavana. Japiny ema biro nyisi ni ma be ot michungo gavana. Ng'ama nyisi ni ma be ot michungo gavana. King'iyo ot modake gi mari tipenjo ni japiny to kare dwaro ang'o. Nyiso ni jopiny mokwongo oketo pressure kuom jotendgi. Ni in kisebedo jatelo moyier to ok inyal kwer ni kawuono to aonge go. Kinyise kobiro nyisi ni jaoda yach to ne en gi dweche 9 adieri, ong'e ni jaode biro nyuol, en gi dweche 9 mondo ikre, jakre no tugi nyaka koro nyathi bi. Kiduoke ni jaduong' sani to an nono, to oduoke ni inono, warome debe onge wach, inono, koro japiny bende nyaka lok pache, nyaka wuo gi jowa ni gilok pachgi mondo ka gisebedo gi jotelo malong'o to koro gidwaro kuomgi tich mane gisingo ka. Omera ni chung' mijumbe ni singonwa kama, ni chung' MCA, women rep, senator, no singonwa kama. Ang'o momiyo kitim? To ka oseng'iye to ang'i penje sadi. Kiyo moting'o dhogi to koni, owino. Mani wuoyo koda to ine mane nyathini odiwa chulo ne ficha. Koro imbe ogo yabat nyang'eng'o kinyal kwere. Miyo adieri nitiere kama jotelo okoso, to nitie kama jopiny be nyaka nonre gidhi gichung' e kiyo giwach ni ndiek ambe kaka japiny ang'a marach. Lakini jopiny bende wacho ni jotelo ge moko keto negi chenro makare mar mondo gik moko te oti maber. Gimoro kaka mana NHIF manjo aneno ka nyoro ni. Isechulo NHIF mari, pesa idhi hospital, ok othiedhi. Kura ang'o midongo. Dong koro jotelo bende nyaka segi, gweno tise ogwang'. Nikech jotelo bende ok otiyo ne jopiny makare. Momiyo koro ok gibi ladhore kuomgi ne ok gisagi ne gibi. Ato donge jopiny sani nitie ka itero bunge, bech mafuta idho, donge gintie. Gisepenje, isewinjo japiny modhi openjo kata MP na ni ini go gini, ombulu ne gini nang'o. Be iseneno? Ka ang'o dok to nyiso gini women group an kod abiro kanyo Arambe to wach norumo. Be ok penji, be ok ng'ur. Koro ere kaka ibiro kony japiny ka ok odwa konyore. Japiny bende nyaka ya wiye mawach ni telo ni ok en giri gabich ka gabich. Gibed gi baraza mag tok dweche 2 giluongo mjumbe, giluongo women rep. Omera, ang'o momiyo women rep ma kama to loso chike malich to ito itholo kuoro. Ito karitiyo sadi, ere sunga ma wan go kuomi. Dunung'e magi mani wacho ni biro timonwa, dakise kotime. To ka japiny be ok otimo mano, to mana fwa kendo iwinjo ka giwacho ni japiny tije yot kochopo election tabiro chuto dhogi bor to gichak gimeda. Isegonyo japiny. Japiny be nyaka chiji. Giwach ni be gidwaro lokruok ne gin giwegi. Koso gin jomigo be ting'iewo. Bas. Kakoro wang'iyo migawo manitiere mar ohala. Chike moselosi nyaka sani. Be gin chike mimor godo nikech ang'e ni isebedo kisomo gi achiel gachiel. Be gin gik ma dine nitie kanyo be dine yie kodgi. Kata de antie kanyo de gin chike molos gi Ministry of Finance ma wat de okatelo ne. Kata kamano da chwalo duonda kawacho ni sama piny obedo marach kama, ne wan gi ratego moro kane watindo ka watugo, to koneno kilogi to wacho ni osiany paprach lok patan, paprach lok patan. Ka paprach tiloko patan. Paprach nengo mar ngima tek, to kotek thurwa ka kende. An ing'e na chung'e adieri. Otek e piny mangima. To ka weche tek tiloko patan. Nyaka imi ji chir ni weche mitimo gi lokruok mikelo nigi nengo. Gibro nene nang'o? Gibro nene kit jomiyiero mondo bede offices gi. Iyiero ministers, iyiero ng'a gini. Be gin gi lony mowinjore? Be wan gi chir ni gibro timo gima dwarore? Iyiero ng'a gini mondo bede parastatus. Kiloke abasidi ma danda duto kata yuma yudore ayuda kama ok owinjore, to koro ji chako penjore ni to be idwaro loko ngima gi adieri. Ker nigi thuolo matek sani. To otek ok ne en owuon. Mak mana ni kotek to koro idhi ng'iyo ni to ng'a gini madhi konye lweny. To bende gin joma ka wang'iyo to wabedo gi adieri ni wanyalo lo lweny ni. De oka juogo dhano magidong' ka gijwadore. Nikech koro juogo gi ajuoga left, right, center. Ijuog nyaka simu ma ng'ato ting'o. Ok tim kamano. Kise juogo gi to kata yuto gi koro biro dok piny. To yuto gi kodok piny
to ng'eni mondo ngima dhi nyime nyaka ng'ato dhi ng'iew mchele ir mama ma uso mchele cha. Ka mama no kong'iew kuome mchele nikech yuto te osedhi e sirikal, ichak inego ohala kanyo. Koro en gima tek nyaka wuoth kode mos. Gima nyaka pim. Nyaka pim. Sa koro mayo wawang'o lakini aneno ka jopiny mang'eny. Oko mawa badwa to weka waneno. Jopiny penjo ni penjo no osiany ni to koro opange nang'o? Odoge siasa, koso kodoge siasa, odhi bedo gavana, odhi bedo mbunge, odwa timang'o? Gimoro ka gimoro nigi kinde kod thuolo. Gima ng'eyo ni Nyasaye nochweya mondo atine jopiny. Kaka biro tiyo ne jopiny, obiro nyisa e sama owinjore. Chwech to chweya ni mondo atine jopiny. Nimar ka Nyasaye bende oketo kuomi rieko manyalo konyo oganda, to kitiyo kode mondo ikony oganda, to chieng' moro nokumi onyisi ni nyathina, namiyi obwongo wich mogo thole, naketo wach e dhogi manyalo reso oganda kendo manyalo sero konyruok mondo obi ne thurwa, namiyi gigi ne timo nade. Miyo e thuolo mowinjore ka wasepimo kendo waketo gigi ratili, to abiro nyisogi kaka biro bedo. Nimar jarikni to jamuod nyoyo gi kuoyo. An kuoyo kadwar wayiera mos kai wamuod nyoyo. Osianya ka koro waloro sani ni ang'o madier ni mondo jopiny owinj kwa kuomi sani? Ka watieko an gi weche ariyo. Mokwongo, jothurwa, waheruru ohala, wapuonjre uru, wabeduru piny. Ka wasego siasa e base, ing'eni ni kidhi tibiro yudo kama ni base. Base kusebedo piny mugo e siasa, beduru piny mondo wach ohala. Omera joka winjo uso ganda pesa di. Tulalru ni to watim nang'o mondo wambe wabed gi girwa mwamake lwetwa. Biro konyowa maduong'. To mar ariyo, yiena yieya. Nikech abedo gi lal maduong' Trevor. Pastor Mageno machalo wuonwa, Pastor Mola Yugi manochung' ne Adwen thurwa kucho nyonindo waike Thursday. Alemo ne jogi kendo alemo ne ode. To ubu lemnwa nikech mano chalo wuonwa. Nyasaye matelo ne jini. Otelnu mako yombo uto donge dienge umako gweu kato chielu gi rembe mako tuomo we nying Ruoth Yesu. Nero kamano. Watimo mos kuom lal mane yudo. Nero kamano. Nero kamano ahinya. Mano Honorable David Osiany ne jalup jatend migao mar ohala, to sani koro en jakom Crestwood Marketing and Communication. Mane kama dongo we chenro maro mar ariyo mar duol. Beduru keturu mana Ramogi TV kaka kudhi mabora ahinya, to nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Janyakach Dendo Ombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere bani. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha set hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from